Newton kelo komoro ka. Pogruok mabede dhok e dho jotelo matiyo ne sirikal achiel, mwinjo bende ni wacho dhok achiel. Nikech bende jatend migao nyalo dhi kamoro mogol wach machopo jopiny ka samoro owuoye gi jatend piny yo moro amora. Ing'eyo ni nyaka wawinjre mokwongo penjo mani penjo Newton mar ang'o timo nonro. Ang'o miyo ne sirikal ok wacho timo nonro. Yes. Nyaka ing'e ni nitiere gik manie chik. Nitie PPP Act. Timo nonro no nie act no ma kichaki lande ti chalo mana ng'ama no masa ma jopiny owuok kuom timo nonro nitiere PPP Act. Ni kose yud kambi midwa tigo titimo due diligence. Due diligence no en inono history ne, inono richo ne, inono berne, inono success rate mare, mago te inono. To gimomiyo japuonji en ang'adi idhi mbele. Itimo nonro. Opiyo Wandayi ma en jatend migao mar weche mag teko wacho ni wamiya Adani deal. Wasetieko gik moko te wamiye gini. Nonro ni itime sa adi to joge chalo gima ogoye rubber stamp. Iwinjo. Sami chako tich mar project kamano. Kose yud ng'ama imiyo. Yes. Koro walanda ni imiye to nonro nyaka watim. Kata an katimo interview nadwa ndiko managing director. Chieng' mosekalo interview ma en namba 1. Yes. Kor kitimo nonro. Ok nyal timo nonro kapok mano timore nang'o. Nikech samoro jomo apply ng'eny ma idhi waste a lot of resources timo nonro. Nonro itimo mana ne ng'ama idwa mi tich moseyierruok go to ok odono nyaka koro waketh chik. Sami timo nonro ne ma nyaka watime nonro. Ok wanyal timo nonro e beginning konego bed ni time e giko. Koro ok wadwa ketho chik. Ing'e ni ketho chik is a very easy thing. Nitie osiepna moro ne en board secretary mar Communication Authority of Kenya. To ni idwa gedi e showground stand mar show. To koluong tenders. Yes. To the lowest bidder no okelo $1 million. To kana ong'iyo tich midwa tim to noneno koromo mana gi $1 million. E pache ma iye nodwa ni mondo kik sirikal wit pesa. Okone jogo ni gini aketho gini nyaka nuo. Koro kinuoe to luongo ji ni keluru quotations. Moyudo actually ng'ama noyie time gi 900. Momiye 900 motimo gino. Ing'e ni ng'ano notere court maburo loye. To save sirikal 3.1 million. Nikech noketho chik. Chik wacho ni ya iluongo open tender to ji kelo. Ok iketho open tender musiluong ma ji okelo ma ng'ato win. Tikelo koro restricted tender ni keluru quotation. Pare ni konyo sirikal tiketho chik. Omiyo imbi ok inyal bukori ni dwa timo due diligence kama ok onego time nikech iparo na Adani ni kende. Onge kamoro amora moyie ni ketho chik. An gi penjo. Apenjo mwalimu. Okay. Adani ni kata kane president di ketho wach ne parliament. Between sama ne minister ntiere e senate gi sama president wuoye. Chik ni no kethe within 3 minutes ma ok owinjo kata gima wuok report. Kech aparo ne minister report direct to president. Be ne ok gibedo kata gi winjruok moro ni ade wacho gini kama to in bende kech ok gini ok donjna. Kech wacho maber ni kata ng'ama notim ne contract e show man dwa gercha. Ne nitiere no dhi oyud ni ng'ama no win contract ne dwaro $4 million. Adani to ne ni kende ng'ama ne gipiem go be notimo ang'o ne onge. Dikaw minister ni dhi e senate because senate is apa osen kama luor mugik nikech kanye mi ng'ade chike to kendo kanye mi konyo godo gik makethre Kenya. Madhi bed piny gi honorable senators magi wuo mawach ni yawa gini koro en deal done Adani koro omiyo tich. Then 20 minutes later the president chung to wacho ni ya na Adani cha koro wang'ade. Between minister and president who is fooling who? Because aparo ni minister, president no nego beni advise minister ni gino cannot work because ase winjo ni nitie 1 2 3 4 5. Njalo no ka minister Wandayi nitie America kuch. Nja gidhi kuch. To kendo no ng'eyo gima timore kata kane Trump wuoyo kane jo piny America olando wach Adani. Wandayi ne nitie mana thurwa ka. Embe no neno mana news kane waneno. To en gi teko mar reach the president ni president. Aneno ka Trump osewuoyo. Aneno ka Adani cha nigi case in America. To kawuono wadwa miye tich.
what is your position? Ini paro nade kaka president. Ma okinyal chi cheti wuok ide an gin ne wanene in 2 different occasions. Iyudo ka gima president owacho, opore ga minister owacho in many other ways. Okoro gimoko gen to mheshimiwa Owidi. Diponi un gi confusion e system mar UDA ni. Koso en ni samoro pare mapogore to onge consultation. We akonyi kanyo. Ing'e ni samoro information nyalo bayi. To kata kidogi somo standard makawuono. Kai wawe ni nyoro no kiwinjo. Information gi te no biro kanda Wandai ni e nyim od bura. Ma akia ni bing'eyo ni Wandai no kwa gine ni mondo gino bed postponed. Nikech osenyise ni information moseyud manyien nyiso ni koro gino ok nyal dhi nyime. Apani mano ndike standard kawuono kini somo gaset tibiro kondiki ni the CS no kwa rusa e nyim od bura ni gino information mosegone simi moyudo manyien koro pogore koro we oduogo wuoye gino bang'e. Sama information obiro ne mani sama no dhi ne poko yud information moa kuom investigative agency gi international partners gi. Sama no yud ga president to make decision kata kiwinjo ka president no wuoye wachadani it was the last item. Tiende ni no kele o mede pier laini kanyo mondo gik moko dhi kare. Be nyaka wagone president ero kamano kuom bedo no nyalo make decision very quickly gi new information moyudo. Wach moyudo manyien ong'ado go bura mapiyo kodewo ni gini ncha sedagi. Mane jatelo midwaro. Ka in gi information to kibedo jatelo mawinjo ni ji ong'ur kama igo ok diti nikech joma ng'ur to kinyal gole siasa ka. Kata ne midwa miya gimoro nitie ng'ama ng'ur. Ka koro idwa miyi ambe kora ng'ur. Ji biro ng'ur. Koro in nyaka tim gimiluongo ni independent investigation. Nonro manyar ka in mi in go gadiere ni ma to nonro madier mai matiyogo. To mar jo siasa go kokogi to ok birumo. No, gimane chanda, gimane